can go. Lakini kusema niko na shida hapa, ende base watu yangu, ende base twende wote kapta mahau. Jodak mawuok Kolwa Central Ward sani koro yudo fungro kotenre kod midhiero mar onge mar pi moromo makoro gisebedogo kagikale kuom kinde makoro kambi mochung'ne keyo pi e kaonti ma Kisumu KIWASCO yaonegi ayanga dag pi. Nakora Mgajuang makoro biro keyo negi pi kaka owinjore alworano ka chenro ma KIWASCO timo kaka yorno mar hingo higni 20 nyaka ne gichak chenro mag keyo pi ne gwenge Kisumu. Chenro ma kama otele kod jalup gavana ma Kisumu Matthew Zowili, jatatije maduong' mar KIWASCO Thomas Odongo kod jokanyo mamoko e sekta no Nyakura Mgajuang. Ka bende chenro no dhi nyime kaonti ma Kisumu wachudo achiel kachiel gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo mantiere chenro no ka bende nyiswa to nyaka sani ang'o gini mosechako osebedo kadhi mbele. Millicent, ageno ni makare erokamano kuom tudri kodwa, nyiswa ni to chenro no dhi nade nyaka sechegi kotenre kod mago mar loso chenro mar miyo oganda pi e kaonti ma Kisumu. Kamana enya lidia achiel kachiel kuma nitie nyaneno kane e ward mar Kolwa Central kuma chenro ni endi mar yao dag pi ariyo mabende kambi mochung'ne keyo pi e Kisumu County dhialo godo ikgi mar 20 mabende gisebedo ka gitimo go chenro mopogore opogore mag keyo pi e gwenge mopogore opogore e kaunti ni ma Kisumu. Ka bende jodak makoni gi e thuolo ni endi bro bedo kod fuong'ruok e wi midhiero mabende gisebedo godo kotenore kod weche mag nyiewo pi mopogore opogore mabende koro gisani abro tero wachiel kachiel nyaka ir jotelo mabende oyuoro kaendi mondo mi ginyal nyiso wani to ang'o miyo gichopo kaendi odiochieng' ma kawuono to en ang'o mabende gichopo go kaendi odiochieng' ma kawuono mwinjo bende gitimo. Gie thuolo ni endi ang'ne adhi irgi kochacha mondo mi ginyal nyisa mana mapiyo piyo gino endi mabende ochopo go odiochieng' ma kawuono ma wanyalo timo kata gik mawinjo bende gilose momiyo gichopo e gweng' nieri. Abro chako gi managing director mano mar kambi mar KIWASCO e gweng' ma Kisumu kaendi mondo yaw pap kapok jalup gavana ma Kisumu wuoyo e gimomiyo kawuono gilimo gweng' ma Kasule machiegni. Ang' nyiswa ni to kawuono ang'o mochopo ni kaendi gin chenro mag bende usetimo e gwenge gieki to ang'o mabende udwa ni ujiw jo gweng' ma alwora ni kotiyo kod weche mag keyo pi machiegni gi kambi. Erokamano kawuono wachopo ka mondo wa commission project mane watimo ka mwagero kiosk 2 to wamedo pipeline mar pi gi kilomita 4. Pipeline no wabedo gi individual connections 1,500 to kiosk 2 go be bo serve jok maonge gi individual connection. Ka wasebedo ga ka wan gi shida mar pi nikech line mane supply pi ka nen line matin nen 2 inch tieneno kaka sani population osemedre koro nyaka watim gimiluongo ni augmentation. Project ni obedo supported gi Water Sector Trust Fund mabe jotend gi board trustees gi CEO be ochopo ga kawuono mondo wa commission project ni mondo ji chak yudo pi. Amor kawacho ni connections dhi mbele to kendo wachiegni chope target mar connections kata ka commission project ni kawuono. Erokamano ahinya bro dhir jogo mabende timo sponsorship ne project ni mondo gime ginyiswa ni to okang' mane momiyo gini olombo gi mondo gibed kaka sponsors machiegni. Erokamano, an iluonga ni Willis Ombai, ane CEO mar Water Sector Trust Fund. Wamor ahinya kuom konyo jo Kisumu nikech area ni nyocha osebedo ka pi onge. Koro ne jo Kisumu KIWASCO owuoyo kodwa ni wanyalo yudo pesa mondo wakonygi. Wayudo pesa karibu milion machiegni 20 to gin be jo KIWASCO gi county government bende nogolo pesa. Pigno wageno kendo waneno tich mosetim maber kendo biro walieko ni obiro chopo ne ji 12,000 mabiro yudo konyruok e gweng' mar Ogango Kasule ka. Antiere ka gi board member mara ok onyal wacho dholuo lakini ong'eyo maber gima timore ka. Waduoko erokamano kuom cooperation kaka jo county government ma Kisumu to gi KIWASCO osebedo ka tiyo kodwa kendo asewacho ni gine magikwa kawo namba 1 kuom tieko tich mar gine the first company motieko tijni mokwongo e piny Kenya kama ngima. Pesa mwatiyogo ka nwayudo government mar Germany through their bank miluongo ni KfW.
Koro aparo ni mane kaka wabiro timo kendo nitiere chenro mang'eny ma pod wan go gi county government ma Kisumu kod the water company. Koro kuwuok ka ubiro tero pi kendo komane county ma Kisumu? Nitiere pesa moro mar COVID ma pod biro konyogi mondo gi stabilize financially, ma mani biro tim kapok dwe mar 10 gik, gibiro yudo million mamoko ma ginyalo medo go endelesha pigni, to en gi terms and conditions gi gik monengore bed ni gitimo. Erokamano ahinya. Machiegni koro biro donjo e tend county mondo imbi nyiswa nitiere kutiyo machiegni gi kambi mar KIWASCO. En jodak duto ma Kisumu nikech magi gin achiel kuom yore ma jotelo kelo godo dongruok machiegni ne jopiny. Ere kaka kutiyo machiegni ne jopiny oko obedo maonge pi kata ok githagore koting'o kod weche mag pi. Gigo ma bende uchano timo e tielo mabiro kata ngima makiny machiegni. Mokwongo kawuono wabiro mondo mi wachop singo kaka piny owacho mar kaunti ma Kisumu motelne gi Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ing'eyo ni ma e tam mar 2 mar ngire kano biro mondo mi nokwa jo Kasule jo gango kura, nowacho ni tich mane osetimo noduogo mondo otim moko kendo. Omiyo kawuono ni wabiro mondo mi waket ayanga bang' higa achiel gima wasetimo bang' kanyo Governor Simang'owa osekawo ofis. Maduong' ahinya en ni lek marwa kaka county government ma Kisumu en ni jo Kisumu te obed gi pi maler mimodho to gimitiyo go e udi ma gidhongere wacho ni clean and potable water. Kambi mar KIWASCO to kod department mar water ma bende notelne gi waziri Salmon Orima makoro ni kama cheno Migago mar barabara ema watiyo godo kata be bad Migago mar county mamiyo lek mar governor ne jo county mang'wa chopo kare. Emomiyo kawuono ni KIWASCO kanyakla gi partner makoro nyokonyo we mosewuoyo ka Water Sector Trust Fund o wabiro ka mondo Mang'owa wa launch project madhi konyo ganda ma ng'eny kabisa. Wachnu ka ni ji 1012. Maduong' ahinya en ni ndalo mokalo pep mane kelo pika nene mana inch adiwa 2 kende. Mano koro sano osemedi gi inch adiwa 4 twice. Then wabedo gi another extension mar pipeline mar 4 km. Now that 4 km dhimiyo wayudo ji mang'eny baba dhi timo gimiluongo ni individual connection. Ting'e ni oganda Luo kan gi pi e dalana ok an kenda mamo e mamudhe. Omiyo those connection ma ji dhi timo mang'eny go dhimiyo pigni dhi ang'owa ne ji mang'eny. To kata kamano bende wan kod 2 water kiosks. Achiel wayawo mana kasani kendo timade kendo uneno. Omiyo an adona kawo thuolo ni e lo governor mondo mi aduok erokamano makende. Ing'eyo ni budget is always an issue. Pesa tin mangiso ni giminyalo timo kok yudo partner mariwore kodi to mondo mi chop mabor wanyama chopo maybe 1 kilometer to but the partner wanyalo chopo kata ma kilometer diwa 4 kaka waneno ka. Omiyo Water Services Trust Fund mamnika gi board chair margi to gi board members to gi wuoyi mochung'ne weche matatije Water Sector Trust Fund odwa duok nero kamana ahinya. An moloyo bende ne KIWASCO ma bende company wa ma keyo pi kod rito alwora e county ma Kisumu kod kuom tich matek momiyo koro waneno ka weche gi chalo kama kawuono wamor. Gima goto kod mamoko Lydia pod wanyonore kaendi mondo wang'wamo gi jokanyo mamoko ma bende ochopo kaendi mar neno ni chenro ni endi ochwale yo makare mondo mi jopiny kata jodak ma bende wuok e alwora ni ma Kolwa Central Ward oyudo pi duto kata mana jodak ma Kisumu County mangima. Gi e thuolo ni endi ka kisewinjo ni pi ni biro dhi ne ji 12,000 kod mamoko bende wamor kendo wan bende waduoko mana e studio mondo mi jodak ma koni bende ong'i kaka weche mag pi ni biro konyogi to gin kanyakla bende ginyalo tiyo kode yo makare. Kao kamano Lydia kionge penjo mora mora taduoko ni e studio idhi nyime kod weche mamedo tujo. Erokamano Nyameli Center Viambo achiel kachiel koe county ma Kisumu kuom mano bende luwana